Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama bende wayudo ni chenro ben mopogore opogore mago mag ohelni kanyakla kod mago mag wuoth bende dhi nyime e yo makare e kaunti no ma Homa Bay. Wadwa ni mondo watudre kod lipota marwa Ali Abich ma bende nitiere e boma ma Homa Bay mar mondo onyiswa mano ma bende dhi nyime e gwenge makono. Kendo mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth kod chenro mamoko dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaka pile ka jodak e kaunti ma Homa Bay wacho ni gikia ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e gwenge moko e pacho ka kendo ok ginyal donjo e ng'anyo ma kamano. Nonro ma nyakalondo mar Ramogi otimo e boma ma Homa Bay kod alwora mare yango ni dukni te oyaw e bomano kendo jopiny dhi nyime kod tijegi kaka pile maonge ng'ikruok moro amora ka jopiny mane walosogo e bomano okoni ok ginyal we tijegi ni gidhi e ndara ka ging'anyo. Gimomiyo aneno ni ng'anyo onge tiende kang'iyo kaka ngima sani en to gi gowi ma sani Kenya nitiere godo. Ok onego bed ni ang'anyo to Kenya bende wagadwa ni mondo odongre kaka Homa Bay wa ka. Homa Bay ka dongruok wan godo ma wasechako neno. Koro sama adhi e ng'anyo to onge gima ang' naket e mesa. Tani nyathi bende nitiere e ot oduogo ka chuno ni nyaka nyathi dhi sikul mondo kiny obed gi gima onyalo keto e mesa. Mano e gimomiyo an ok anyal dhi e ng'anyo nikech adwa nati tijena. Wan ok waping sirikal kech sani osegernwa nderni, wan gi nderni kech wan wachwado mana job. Waseng'anyo mang'eny ki wajony gi ng'anyo. Jopinygo wacho ni sirikal mar jatend piny William Ruto dhi nyime kod chwalo chenro mag dongruok mopogore e kaunti ni ma bende geto bero ngima jopiny kendo ginyal wuok oko ne gidhi e ndara ne ging'anyo kendo gidhi nyime kod tijegi mana kaka pile. Wan gima koro wadhi ne ng'anyo kawuono ok ane because wadwaro development ma from national government to gi kawuono waneno ka development wan go e Homa Bay kendo tich dhi mbele. Omiyo waonge gi time mar dhi ng'anyo. Watimo biasachwa kaka pile, wan jo boda boda, jo ohala oyepo, polis be ok wane ka interfere kodwa e town ka. Ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka nikech wan sama nwang'anyo ka nwagore ne ratiro mar ji. Jok madwa dhi ong'anyo dhi adhiya Nairobi kata ging'any ng'anya Mount Kenya Nyeri kuno gi Gachagua gini go. Wan ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka. Gi nyinga en Lewiski Akinyi. Homa Bay ka okwe kendo tich dhi mbele. Kata an gi an sani gima ating'o ni aa chiro adhi ot. Jo apiko kaachiel kod jo ohala bende wacho ni ng'anyo ma kamago osebedo ka kelonegi lal maduong' kendo ng'anyo mar Sabasaba no ok ginyal wuok ne gidhiye nikech kata tiende bende gikia malong'o. Wan kaka kijende man ka to ok wane tiende ng'anyo nikech ng'anyo onge gima dhi konyowago. Nikech sani wadich gi tich, ji odich gi tich, ji manyo pesa, pesa onge. Mano promise government. Sani kwachako ni wang'anyo ka, yo minyalo losonwa ka Sofia nyaka malo dhi chung'. Ni wamuko ndara, ni wawang'o apaya mag barabara. Wan wagoyo mana tich matimore ka Homa Bay, ma ok wadwa winjo wach ng'anyo ang'anya Homa Bay ka. Sabasaba ni kaka wacho ni en 35 years mosekalo go. Koro baba mong'eye matut ahinya molowa. Koro Raila onyiswa en modhi lerowa mbele kucho gimomiyo ng'anyo no entie to ang'o momiyo itime. But e Homa Bay wa ka to wan sawa, ok wane problem kaluwore gi maendeleo mwaseneno. Koro ok wane tiende mwaketh gik moko. Wadhi nyime gi ngimawa. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Gi lipot mar Ali no ema bende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi. Watudre koromo kanyo saa 9 kod saa